winjruok ne ni jogi ne kunyo king'iyo kata neno macha awuodo na mache kopano. Yes. Ineno kuonde maricho go ema winjruok gi jogo ne jogo golo debris go. Kech debris go kuonde maricho gin ka gigolo gine etang'o atang'a maber in koro mago ma jopiny neno go mago Copper Hill. Yes. Koro ka gol kuonde mamalo go nikech kuonde mamalo go wan technology watiyo gi mercury ok nyal mak ahinya. To gin gitiyo gi chemicals ma percentage gi this go gimako. Kuno winjre kod ni gin gikawo mamalo kuonde mosekethore mane wasungo we kokethore go. Kaso kugik kama plain mane gidhi mana only 20 to 30 ka gitiyo gi mana excavator. Kaso kugik kama tek to koro giwene jopiny kunyo. Then wawinjre kodgi ni seche mane gitimo kamano nitiere CSR manongo bende gitimo ne jopiny. One of them en ni kane gitiyo to barabara ne gitiyo gi tipni. Koro barabara kokethore to giloso. But onge gima barabara for the last 10 years onge barabara magisaloso kata chiel. Barabara go kethore kabisa kamanyo pesa county koka losgi. No winjre kodgi ni gidhi kunyo pi. Pi onge magisa kunyo kata chiel. Pi mano kuma kaka jalni wacho pigi kunyo pigi ang'wen through Copper Hill Sacco through our Sacco moriwo wambe saga moriwo wa kaka jomula makanyo. Mana gi peso mambo wacho kachoka wakanyo. No winjre kodgi ni gidhi sponsor no nyithindo gitere school. Onge nyathi magisa kawo kata chiel. Gin gima gibere en bribe ji. Seche ma koko ng'eny kama ng'iewo stakeholders mane CSR magisa timonwa. Mano to ayie ne Chnuo Mining Company. Ng'iewa stakeholders kama manto CSR magibere ahinya. Koro gima kelo ibiro se kelnie gimoro. Okanyal kwer. Awacho ni adieri mantiere ka. Yes. Be osejogo oseluongi ni okwanyo mae gima odwa keto ni mondo igajno. Yes. Gisetiyo kata gi secretary na mar Sacco. Ma secretary na nikech ng'eni ambe irrespective ni an MCA to tije mana ng'e moingo gimoro amora gima ng'eyo en kunyo mula nan gi buka e got kanyo. Koro ne giluongo secretary na ma secretary no biro oluonga mo bedo gi biro misento koro mheshimiwa nikech no skip na kama. To koro in MCA ti chak buku ridoki kunyo bugo ni mbilonyo irwako gi lewni molil ka joma gang. To jogi to mi pesa dola ma ok chul kata tax. To secretary na ng'eni ngama poko gone mbulu moro yedne okia pen ma ja pen di through. Koro ok ni awe pesa nikech ameu to but aywago jothurwa. But ka dhi got kanyo pi wang'a seche moko chwerga. Got kanye kama nyalo dhi ka onge pesa to jothurwa ok sanda. Kech ng'ato dich. Koro ok anyal betre jothurwa. Kech ang'eyo kamae. Ana nyathi dhana. Ok anyal betre jothurwa expense mar pesa. Kato bed mana pesa di. Koro gima ng'eyo ni nyaka sirikal konywa nikech wan e sirikal. Sirikal japiny e sirikal. Without japiny a government cannot be there. So we are the government.